rumo peyo. Wati. Kamano. Wach mari mogik Fred. Mana gi kama Jay teneno, but adwaro wach moro ne jowa. Ang'eni dhano yudo namba jotelo mopogore. To mana ka miwinjo wawuoye weche mag etiquette. Weche mag kaka dhano ng'ato nyalo betie. Kiyudo namba jatelo, bed governor o bed jatelo mora mora, to communication ka e bende samoro omiwa somo dhano paro, nyaka ing'e kaka ilosie gi namba ne. Samoro yudo namba governor mari, MCA mari kata jatelo, kiki thora oro message e WhatsApp ni hello. Iro ka ng'ato yudo namba ni kata wanene Victor, urome dho chiro kamoro tiwene namba to kinyo chako ni hello. Hello ni tiende nang'o? Odwa ni chak kode chatting. Dhano dich e piny mamwalo ka. Dhiye wach maler koni an ng'ane Victor ni miya namba ni. Ne waromo kama kama adwaro gima kama. Koro ng'ato kinyoro ne mujumbe ni hello. Mujumbe chak nyise ni hello. How are you doing? How are you doing? I'm fine. Idwaro nang'o? Chopie chunyo wach gima idwaro. Nekech dhano dich e piny mamwalo ka. To Miend janeko nyalo bedo mamiti e chiro. Mana ka ok en watni. Okay. Nyakwar Perez. Wach mogik. Wach mogik, ang'eni